Maniera go era na taeri. Yare maniera go era na taeri. Mani vinja go era na tawinji. Ni mani vinja go era na tawinji. Mani puonja go era na tapuonji. Mani puonja go era na tapuonji. Mani lemo no era na talemoni. Mani lemo no era na talemoni. Ay, yo kange gani era wadiru. Yo kange gani era wadiru. Yo kange go era na nitwawere. Yo kange go era na nitwawere. Mani longo ni Davis Slim Jakapio Nyakora Mgajwang. Davis Slim Jakapio kawiro kanyo Feni Nyarahero. Biro ni achiel kachiel kokalo e Radio Ramogi kar chunjaluo nyakano namba achiel mami kanyo puonj makare tok madongo ganda golo gi mor kar chunyi. Kaindi mosebedo kar duoko mari komigni mathoth mosekalo erokamano ahinya kuom yiero Radio Ramogi kar chunjaluo. Seromo kaindi sa apar mar odhiambo adwani mondo ene kaindi weche matuch koke kor gwenge mopogore opogore no kanyo karoda odhiambo ikore mokalo mar miyowa weche manyien e yo machuok. En sa apar mar odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni ji ariyo kamoting'o japuonjre mar mbalariany ne ochiel gi magina ma owito ngimane odiochieng' manyoro e kinde ng'anyo mano mar Sabasaba e gwenge mag Naivasha. E kinde ng'anyono tesend obila ma viwandani bende ne owang' ka mwandu mathoth ne okwal e moko kuom dukni kod magawa e gwenge makono. Obila kanyakla kod jong'anyo bende noyudo hinyruok e kinde ng'anyo makamano. Achije 67 bende nochwal e do odiochieng' ma kawuono kitudo gi kod ketho mag kuo kod rocho chenro mag wuoth e gwenge makono. Bende japuonjre moro ma jahigni 12 ne owito ngimane e kinde ng'anyo makamano e kaunti ma Kiambu. Kawadhi nyime bende wayudo ni do manaroko weyo thuolo achije 24 ma bende no maki odiochieng' manyoro kichudo gi kod ketho mar dino kata lora pini e alwora ma Majengo e ng'anyo ma Sabasaba ma bende ne obagi odiochieng' manyoro gi omenda owegi thuolo kod omenda maromo omenda cheng' mar Sh5,000 ng'ato ka ng'ato. Achije go ne odagi ketho makamano e nyim do odiochieng' makawuono ni. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wadoni riwruok ma Nurses pacho kae koro wuok oko mar kwedo mokalo monj mabende notimre od thieth ma Kitengela sub county kaunti ma Kajiado kod jong'anyo odiochieng' manyoro. Jatend riwruogno Collins Ajwang' owacho ni sirikal mamalo kokalo kuom migawo mar arita kwe maiye kod migawo ma thieth nyaka ne ochiwo arita makare ne jochiw thieth e kinde ng'anyo makamago. As National Nurses Association of Kenya, we reaffirm our dedicated service to the people of Kenya and the citizens of Kenya and call upon the officers of the Cabinet Secretary for Health and the National Police Service Commander to collaborate in ensuring a secure environment for our members, the nurses of the Republic of Kenya and all other healthcare providers in delivering essential services without fear or threat during demonstrations and civil unrest. We appreciate your continued commitment and look forward to your cooperation. And I'm going to state as follows, that as nurses we are perturbed by the incident that took place yesterday in Kitengela Sub-County Hospital. It is regrettable, it is unfortunate, and we will, for the last time, we are here to talk about security of our nurses in our health facilities. We have talked for long about insecurity of nurses. We are giving the final warning to the government, to the police, to the Cabinet Secretary for Health, that the time to act is now before the situation becomes dire. Nurses, we are not going to keep silent anymore. Ogai mar do Martha Koome okwayo jo Kenya mondo chwal ng'ur magi e yor kwe e kinde ng'anyo kokwayo obila mondo bende ong'e pogo kind jo ng'anyo ma ng'anyo mamuol kod jonjore. Onyiso obila mondo kik ti kod teko mathoth kuom jo ng'anyo ma bende kelo lal mar ngima oganda. You are coming in office at a time when our country and our democratic fabric
have come under strain through waves of public protests. The delicate balance must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protests. Members of the public must exercise their right to protest peacefully without carrying arms, looting or vandalism of public infrastructure, such as government buildings, court infrastructure, is very painful. The police must respond with restraint, proportionality, and strict adherence to human rights standards, avoiding actions that could cause unnecessary harm or loss of life. Dwaro nitie mar mondo piny owacho otwagi gi rowere kaka yo mar yudo yo matieko chuth ng'anyo makinde ka kinde pacho kae. Jodak ma Taita Taveta wacho ni ng'anyo mibage pacho kae kelo lal mathoth ne ohelnigi kod midhiero ne uchumi ma pacho kae. Maandamano kwa kweli yanaathiri sana raia kwa sababu raia mara nyingi wanafanya biashara na wengine pia wanasafiri. Kama juzi jana tumeona watu walikuwa wanasafiri safari ndefu waliweza kukatizwa safari zao. Tuliona SGR iliweza kukatizwa na hata mabasi yaliweza kukatizwa na wafanyabiashara wengi pia waliweza kukatizwa shughuli zao. Kuna kitu serikali sielewi ni kwa nini haitaki kujifunza, kwa sababu kuna kitu vijana wanataka wasikizwe na serikali ni kama haitaki. Tende duond bura mar ODM e kaunti ma Migori opoyo jopiny e kaunti no kuom nere mbago ng'anyo ma Sabasaba odiechieng' manyoro e kaunti no kowacho ni ne en ranyisi mar luor ne duond bura no mar ODM kod tende. Jakom mar duond bura no e kaunti ma Migori Peter Kianda wacho ni ginyalo mana ng'anyo ka onyisgi kod jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga. Kianda wacho ni duond burano mor ni rowere kaunti ma Migori nonyiso luor ne tende duond burano kuom nerem bago ng'anyo. Gombo mondo mi ago erokamano ahinya ne jo vijana magwa ma Migori, jo jensi kuom igno wach mar ng'anyo, kendo kung'iyo kaka gik moko timore kwende moko ma pod ji ok nyal winje wach. Uneno kendo uwinjo gima timore. Wanto wamor kendo akwayo nukwe kendo wayie ni vijana mag ODM kaachiel kod jensi un jogo mawinjo wach kendo wamor kodu. Wanyalo timo gima kama pile, to en ni wanyalo bedo gi piny maber ma ok jo ohala donjre gi tije ji, kendo jok mawuotho bende ok donjruok godo. Tende duond burano e kaunti no bende okwedo mokalo tulo kod kuo ma bende no nine gwenge mamoko mane obage ng'anyo no, mano ma bende no weyo kaji mathoth no wito ngimagi. Bende paro mopogore nyedhre e gwenge mag Mombasa bang' kane obila orocho chenro mar ng'anyo kata mag ng'anyo ma Sabasaba mane ichano time e boma ma Mombasa odiechieng' manyoro. Moko kuom rowere wacho ni rocho ng'anyo no ne en ataro machi, kama moko to pako obila kuom ne ketho ng'anyo makamano, ma bende giwacho ni ne nyalo kelo kuo kod ketho mwandu e kindego. Joja oko nigi ler mathoth ka e kaunti ma Mombasa. Okwamor kata matin kaka ojende ma Mombasa kendo kaka jokeratiro mar Uganda. Wachwanyore kabisa, to wadwa ni wanyis jatelo ker mar piny ni kumo sechopeni nyaka koro o decide gimoro achiel. Mano James Ogare ma en achiel kuom rowere kendo jakedo ne ratich oganda kasayo okang' mane obila okawo nyoro mar garo kendo keyo jong'anyo e chuny boma ma Mombasa. Oing'i kaponi odwa ni piny obedi koso odwa no keth piny. Nikech kinyalo bede piny ma kona ka kona dhano wuok oko, gitemo mondo gigol duondgi to ok iwinji. Iketo negi obila. How sustainable is that? En gima ibiro timo nyaka karang'o? Be onyalo timre nyaka chieng'? Ogare koni kaka ojende lengo margi en yango nyasi mar Sabasaba mosebet kitimo higa ka higa ka gichwalo ng'ur magen godo gino makata kamano ne ok otimore kaluwore gi obila tandawuoya mane ogaro gi chien. Omiyo wadwa ni wawachi ni lweny ma pod wago ni en lweny ma ok rum kawuono. Nyalo bedo ni kawuono gidino nwa ndara, gidino nwa kumora mora, to lweny ni ok rum kawuono. En lweny ma pod wadhigo mbele kendo wabro goye nyaka wane ni wan gi piny manyien, wan gi piny ma chiko luor, wan gi piny ma dhano ok nega oyaye, wan gi piny ma ng'ato ka ng'ato nyalo wacho pache kako onego beno owacho gi kako dware, moko winjo ni rita mare ni andaki. Kata kamano, Dan Omoya to koni ma chalni ne otimore kaluwore gi siem mane moko kuom jotelo ochiwo ne rowere mane chano ng'anyo no. E gweng' mar Mombasa ka ok aneno mandamano, kijende no temo mondo wuogi tok no nyalore. Nikech leaders ma Coast Region no wuoyo gi vijende gi. Ka mandamano magidwa timo ne mandamano mar Ruto must go chieng' tarik 7 ni. To mano kigitimo mandamano. To ka mandamano magidwa timo Ruto must go e supermarket mar ng'ato.
mano kigitimo andamano. Kama andamano magidwa timo ni Ruto must go and wango police station. Kik gitim mandamano no. Mane giwinjo mandamano ne onge Mombasa. Kukoni ng'anyo masani rowere bago opogore kod mano mana itimo e kinde mosekalo. Ne wan kanyo, ne wa demonstrate, kendo ne waywago hakiwa. Ne waywago onge ng'ama babu senego, lakini ne kwa repo mine, ne kwa donji police station mwa wango, ne kwa donji supermarket mwa kwalo, ne wa mandamana kwa dwaro haki. Kawuono ni unyalo mandamana, kauketho mwandu nikech justice mane wa mandamana gi Raila Odinga. Motelo ne mano, obila ne oriko luongo kendo chiwo siem mager ne moko kuom jokedo ne ratich oganda mosebedo ka kawo ng'ala manyime e ng'anyo, gino mane omiyo ok giriwo kata mana e boma chieng' ng'anyono mar Sabasaba. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jatend piny Migosi William Ruto kitoko chika mar pok mar omenda ni migepe mopogore kata Division of Revenue Bill 2025 ma inotime log tich mar e boma ma Nairobi. Kakoro sirikal mamalo bro yudo omenda maromo shillings trilion 2.4 ka mago mag counties to bro yudo omenda maromo shillings bilion 405.1. The National Assembly and the Senate considered and approved the version of the bill proposed by the Mediation Committee on 19th June and 30th June, respectively, thereby concluding the bicameral consideration of the bill. Your Excellency, the bill proposes a shareable revenue of Kenya shillings 2.835 trillion between the two levels of government by allocating the national government Kenya shillings 2.419 trillion and the county governments 405.1 billion. Kawatieko wechego mabende tuche kor gwenge gi lak seche geno wete ariyo dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital bang' jonjore moko achiel kuom gigi magina kama chielo no yudo hinyruok e gwenge mag Ahero e sub county ma Nyando. Wete ariyogo mabende ni kod duka mar M-Pesa e chiro ma Ahero ne omonj gi jonjore mabende ne ni kod apiko kar sadek mar otieno manyoro e seche mabende ne gidok pacho. Ruoth ma Kakola location Jacob Ongudi oyango maka owacho ni jonjorego noringo gi omenda mapoko yanga kwanane. Wachore ni owete ariyogo ne temo reso ngimagi e kinde mabende monjo makamano ne otimore. Ongundi wacho ni ne oring kod gi thieth ma Ahero sub county kapok ne ochwal gi thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ni thieth makende. Obila koro sechako timo nonro e wi wach makamano. Mane mabendo kelo e giko mag weche matuche kor gwenge gi lak sechegi tudri kod Ochieng' Emmanuel koro Pargachiel ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Mago ne weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore e gwengewa. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke ni kilepe adek sano dich manyo sei mar jatugo mar Manchester City Jack Grealish kuom omenda maromo £40 million. Tim mar Tottenham, Newcastle kachiel gi Napoli sani koro luwo jatugo nero mawuok e piny Ingereza ma bende Manchester City wacho ni giseketo nengo ne £40 million ne jatugo nero ma jigni 29. Newcastle United bende wacho ni gin gi geno maduong' mokalo mar ng'iewo jatugo Mark Guehi ma jigni 24 eka klab nero bende wacho ni dwa medo nengo ma jatugo nero masani bende dwaro gi Crystal Palace. Komachielo, Crystal Palace bende nie ng'wech mar loso gi jatugo mar Sporting ama bende imanyo gi timbe mamoko ma tim mar Ingereza jatugo Osman Diamonde ma jegni 21. Newcastle bende sani koro timo twak gi jatugo Dominic Calvert-Lewin ma jegni 28 eka manager Edin Howe wacho ni dwaro jatugo nero malich mokalo kowuok e tim nero mar Everton. Winjruok mar tim nero gi jatugo nero e kinde mokalo ne omiye thuolo mar wuok sasa modwaro kara kamano jatugo no bende dwaro gi tim mar Manchester United. Komachielo bende Manchester United bende manyo jatugo mar Brazil Ederson kowuok e tim mar
Atalanta eka Inter Milan gi Juventus bende manyo sei mar jatugo nero ma jahigni 26 ma nengone ochung' e paund milion 44. Jaloyo mar Denmark Rasmus Højlund ma jahigni 22 bende wacho ni ok ogen mar wuok e tim mar Manchester United, kata kamano wacho ni ka klab no miye thuolo ni dwa use to biro yie mondo dhi ka jatugo nero dwaro gi tim mar Inter Milan ma Italia. Gi e kindeno Manchester United bende wachore ni oseketo omenda maromo paund milion 30 ne ng'ano madwaro jatugo Andre Onana. Kata kamano Onana wacho ni ok one kodwa wuok e timno, mak mana ni ka koro ouse to biro yie mar wuok e timno. Manchester United bende wacho ni gidwaro jatugo Wilfred Ndidi